Nairobi. Jotend ute thieth manitie bwo riwruoge mag lamo kata mag kanise dwaro mondo piny owacho utiek chulo gope mag NHIF maromo siling bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 14 nono to gidhi chungo thieth ne jotuo mag SHA ma biro e kinde mar riwruok mag ute thieth mag ji giwegi to chungo ng'anyo margi ne jotuo mag SHA seche matin bang' jatend piny e oboke mare yie chulo atamalo 88 mar ute thieth kata ma ute thieth ma ute thieth mag ji giwegi pod bandho NHIF ka giwacho ni idhi chulo omenda mani piny ne milion 10. Kata kamano okumba mar thieth mar obila kod jopuonj to pod ok dhi tiyo e ute thieth makamago. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA and Makel debts totaling to 10 billion. Tuendelee kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kama ilivyokuwa hapo awali. Jambo hilo kutoka kwa rais limeweza kupokelewa vizuri na chama cha Rupha na wanachama wake, na hivyo basi tukaamua kurejelea kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kuanzia sasa.